sirkal kod obila osebedo ka rocho ratich joma onge. Kendo iwacho kanyo ni to kama iterogie bende iwacho ni gima itimonegi bende onge. We need our rights back kaka jo Kenya. Iwacho ni mago jok ma bende osebedo ka ithira paro ni ratichgi ok osebedo ka yudo ratichgi obakare. Wuod Mili iwacho ni me onyango Alan wuod nyago par. Iwacho ni into ok ine gima telo ni timo sana. Koro gima medore, iwacho ni gima medore broad based sani ok wachi timbe arita onjawre mang'eny. Nyasudan iwacho ni Sharon oriuru ka nyamos ni welo. Ratich oganda nowe rit chon. Wan wadong ni waritre kendwa. Iwacho ni gimoro litni. Iwacho kanyo ni Murkomen otimre nade. Murkomen iwacho ni japiny kolo ne polis mafuta. To mano ok en mibadhi. Pesa ma japiny chulo kara dhi kanye. Sirkal iwacho ni maduoko piny mafuta to ema medo mafuta. Chieth iwacho ni chiedhre nade ka aparo ni gin mana weche motendre kod shida makoni kod kocha bende kotendre kod sekta mano mar weche mag thieth. Aparo ni mamake mana gi kanyo ote mopogore ma bende sibedo kioro. Samora chaka ne kod Omondi ote ma japiny oro kotendre kod ratich oganda pachoka. Sharon, gin ote ma late. I mean, jopiny kod a lot of frustrations. I think for lack of a better term, watimore nadi. Awacho ni kawa chako ni sirkal mama gi baba. To mama gi baba tije en rango nyithinde. Baba miyo nyithindo chiemo, baba tero nyithindo katwe hospital, baba rango arita kwee, baba timo gik moko duto. To kirango ote adek ma warango go gin weche adek madwa wacho mokwongo en wach security. Arita mar kwe osebedo karach. Arita mar kwe osebedo karach. Wan kod joma inego kod gangs, wan kod joma polise mako, wan kod joma tho, wan kod joma itimo nadi. To sirkal tije maduong, of course kimedo kod moko en rango arita kwe. So arita kwe ok watim maber, sirkal ok tim kaka idwaro. Sirkal establish gima iluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Matije en rango ni police sama tiyo. Mana wacho na marario nikech mama no wacho nu joma ongogo police nyanyasa. Yudo ka inimaki iteri iye nwach yongo ngama boluo wach ni igola soya ang'o matimre ratiro ni ok ne kare. Weche ailago onego beni deal kod Independent Policing Oversight Authority. Ma bende idino ke gitimo tich makare koso. Gitemo, but gin a lot of frustrations mag omenda mimigi sirkal, frustrations mag implementation mag recommendations kagichiwo, frustration maru cooperation kech mondo giti maber onego beni gitiyo kod National Police Service, onego beni gitiyo independent internal affairs unit. So giving a lot of frustrations more hamper their ability to work. But my last point particularly iwacha arita kwe enu kanene wayudo katiba manyien gima nene watemo timo enene wadwa mondo wagol policing from the executive. Mondo policing obed truly independent and accountable. Ma okbedo control kod jo executive. But aparo ni mano otamowa. Struggle mapodwa ngo maduong kabisa and policing wa I think is heavily controlled by the executive. So seeking accountability sama gik moko otimre okbera hinya. I think finally watch my discrimination in provision of services goes against article 10 of the Constitution. I think including iweche mag arita kwe aparo ni gin gik ma